bedo korochore pachoka kuom thuolo ma jumbe ariyo mokel kod ng'anyo mar Nases pod biro dhi nyime ka Nases goramo ni ok gibidok e tich nyaka chop dwachgi. Ka giloso e kinde ng'anyo mane gibago nyaka e ranga apisi mar riwruog Governors, jotend riwruog Nases kotelnegi kod Morris Opetu kod Collins Ajwang' giwacho ni ok gibidok e tich nyaka chop dwachgi moting'o keto kogno e winjruok mar CBA kod duol mar Governors kaachiel kod ndiko e yorno ma ongirore jochiw thieth mag UHC. Gimedo ni Nasesa manochungi e tich yo Kisii bende nyaka duoki e tich. CBA for Nases based on our agreement of 2017. Two, the career guideline that we fought for, because we cannot run under an ancient career guideline that was passed 10, 15 years ago. I want to the president of this nation to pay attention to us. The conversation we want is a respected nurse. The conversation we want is a motivated nurse. The conversation we want is a well-motivated nurse. The conversation we want is a decently paid nurse. On the CBA position, there is an offer that we had been given the first meeting we came here, and we told them we go and give feedback to our members. We gave that feedback there na tumewaambia hiyo tulikata. Therefore, that is the report that they will give back to the council. Then we meet on Monday so that they can comply. Now